giwero lando nyathi gawuoth. Nyathi mahero mokawo pacha makamo bede kang'iyo wang'e wapuonjore yath. Linga linga nyathi gamori ami chunya moridi chiel aheri chuth. Sami onge buta jaber to hera keta kiywago ledi pi wang'a mol. Naywagi mamiti ngima odhiero wang'a timbe hera. Ochogi mula na it ber kanyam sungu maidho ndege dhiyo London. Inene samoro kowoche donjo gi tiende na it ler nyathi moywe. Gima luoro chegani thono poga kodi ka an akia natimang'o. Kaparo ta uma nyaka funda bende jony. Manyo pachi kapin iye ipare mokwongo chanegi kao nyinga gitero thuru ni amadoching. Namatalo nyathiga mori ayena ofang'eyo jonek tokecho. Gimang'e chunya mogik gi pacha duto ni ine kende animora. Wabeda beda gi hera nyaka ochatim kinda. Yande weche winjo kata piny kachiwo luor. Abim nade kiwacho diera unyolona itaneno kido monyisa ber. Nyathi ma pole pole timbene duto beyo morito dak to neno mos. Nyagi keni na ichieng' ni timne ndaka buro romo ni korade. Ni ywagano dende i paro sano koro donjo.